Erokamana nya hali abich kabende koro Ramogi TV pod nitire gwenge mag Nyanza nyasi mar hingo higni ariyo nyaka ne wadhi yamo. Kao kamano wadhi nyime kama jadolo makoch Paul Mackenzie nthenge ong'ad ne tuech mar dweche 12 kaluwore kod ketho mar bedo kod studio mar loso sinema maonge kod lesen mar tich. Jang'ad bura maduong' e boma ma Malindi Olga Onalo bende ne omede tuech mar dweche 6 kaluwore kod nyiso sinema go e tipo mar Times TV kapisa mano chung'ne nono timbe Mackenzie bang' tuech bende ne owacho ni ok onego miye thuolo mar chulo fwai moro amora. Onalo ne oyudo Mackenzie kod ketho mar bedo kod studio ka achiel kod nyiso sinema go e Times TV maonge kod lesen mar tich kowuok KFCB. In light of the foregoing, I do consider that the accused person is 50 years of age, his remorsefulness, and the fact that he indeed learnt his lesson and closed down shop and relocated, thus does not operate and run the said Good News International Church, and that he sold off his TV station. In addition, indeed it is true that the long-haul effects on the viewers of the unauthorized content are grave and have tumultuous effects in the long run. In light of the foregoing, in respect to count 2, I hereby sentence the accused person to 12 months imprisonment, while in respect to count 3, the accused person's explanation of not knowing the need for a license from the Film Classification Board, having obtained a broadcasting one, is a reasonable, though not entirely acceptable, as ignorance of the law is no defense, hence the resulting conviction. And in light of the same, I sentence the accused to 6 months imprisonment. The sentences shall run